Alego, Wuod Bella, tukuna engineer Wuod Phoebe Pedeshe ndani ya shamba lao. Charles Ndaga Wuod Imbo, usipna ichalo malaika mane Ruoth Nyasaye ochuyo ne jobondo mondo kelnegi gweth. Omiyo ng'ama tiyo tije makonyo oganda Luo, uwe utiyo tijege maber. Siasa mbaya Wuod Alego, siasa mbaya Wuod Alego, wanichukini ya nini? Ani wibuni ya nini? Barikiwa studio. Kama chamo luche tulaona ngo, nama konyo gana tulaona ngo, nama konyo kie tulaona ngo, nama konyo modeliete tulaona ngo. Pingo mako Jatelo kino litna Alfos na Mainuga, Pingo mako Jatelo kino chwanya, nama chamo luche tulaona ngo, nama konyo ganda Luo tulaona ngo. Ani chuki ya nini? Ani wibuni ya nini? Kasuku Unachula Keiraf Hamfi yang ogola wudio manya Kongo, Jatelo med mana konyo Charles Ndaga. Kikilwaro sipa Wuod Imbo, kikilwaro sipa wenya sembo, dongi nyao sipa jadwa makudho chwayo, kata yuako gwalu sipa kumoni thiangu modo, ngatoke kabuogi kithul motho Wuod Imbo. Ngama manyo beru sipa kimakale shida, miyo dhiya nyimo sipa wanya sembo, Nyasaye mikodi. Masi Oburu nyathi Nyakach, rit Ndaga maber. Ane chuki ya nini? Ane wibuni ya nini? Ane chuki ya nini? Pingo mako Jatelo kino litna, Pingo mako Jatelo kino ka, ani chiego noko donge pinye ne lechni. Ani radio lando, Pingo mako Ndaga, nyaka TV lando, Pingo mako Ndaga, gazeto ndiko, Pingo mako Ndaga, dongo tamo chawaya, tina chomo kanye, poko budho matin, karutu musibna, datego Nyasaye ne kodo sepa kikilwari wai mangong. Ngama chamo luche tulaona ngo, ngama chamo luche tulaona ngo, ngama tiyo matek tulaona ngo, ngama tiyo matek tulaona ngo, ngama chamo mwandune tulaona ngo, ngama konyo oganda Luo tulaona ngo, ngama tiyo hero tulaona ngo, ngama jobondo dwaro tulaona ngo, ngama konyo kie tulaona ngo, ngama konyo oganda tulaona ngo. Frank Papalipa kamba ipana tuma gade Wuod Alego, tumo chalo ke siasa Wuod Alego, sipe joma peo elandunu, kata tumo landu sipna ni jaju mangongo, mashimi wachepo pondo kendo penyore, ngama tia mako nango, pilele Mungu kile kama loka usipo kusime, kata wiki lipogalo Jatelo mangongo, sirikalo kusime Wuod Alego penjo wei mangongo, tukaro bitinade. Injinia kumbu wana sembo, Mushimi wa penjore, Ngama tia
tiane tima konango jango maredio lando pingo makondaga dongo tamo jawaya tina chomo kanya dongo chengo nogo pine dumu buru kuya kano wil kipita machmano kwadi imbo le akinyi tego kwero kanda tamanda go kwalonge kuya kano wil kino wateto wudimbo Mano village girl Australia Professor Badia neno tiyo matek Chokaniso bako la mawia kano wil kodu Kevin Akuche Seta Gusti na Lara neno tiyo matek Mine matindo pongo nara yuwa kaka penjore Ngama tia ni tima konango Uya kano wil kenede chigo wadi semelango Victor Juang retego neno tiyo matek Kile jodio wenga neno tiyo matek Carol Ndaga mano police manyako Jabero tiyo matek kikonyo Ndaga Hezeno Ndaga sepa neno tiyo matek Fede Ndaga kanya sembo nene yuwa kumali Dungi chengo nogo nena ngiyo Bob Ndaga Kata nyikwo janote neno tiyo matek Nyiko suko tiyo matek kikonyo Ndaga Joka gwa istuto neno goyo sime Awudere ndere penjo sepa karo bete nade Jaduwa wanjare waka penjare Ngama tia ni tima konango Sepa kike bet gilworo nyasai ni kodi Miyo dia nyime kike dogu chien Nyana lemo niga Oh Alfosta mainuga Shit nani le Jobondo donge dwari wodimbo Nani le Jobondo dwari osipna Rateto dake chungo malo wei mangongo Sejoromo wodimbo Tego dake chungo malo ni sejoromo Jobondo donge dwari osipna Ngama wito kiyoko wanya sembo Karango milworo osipna Onge Yimanya guleme makidi bayo Krisi inda nogo yongero Umiyo kike lwaro sepa wodimbo Nasaye ni kodi wimango Kitu mana kita kile morateko Donge lamo niki dwok wimango Lamo niki dwok wanya sembo wimango Siku mana kilemo Anakonye kutlo kaka wodu bela Atagi dia nyime Wode imbo charlo ki malaika Marufa kilo mondo konye jobondo Maye kwith manya say no kilo no Kuya urang na kong mabe Sura no tuone wanya sembu wimangongo Lakini chunye no miye wud bela Mar konyo ganda mochano Tego wero rumo sepa kura we ibaba Dokumo makia mielu wimango Jatelo kura we iwimango Jomelu mondo donjepa Jamai nuga Toleka Chalice daga imos na Calvin agwa wood kindu Dorothy Achando Jaberna iwa kapenjore Baranga matio ni tima konango Min big boy kan migori kanyo Okinya soja nyara sumbi Wapi lawi Dr. Wood Sakwa Imosona ojuok Joffrey Wood Sakwa
kachiel gi Edu wuod Homa Bay, Keno kwanyo wuod Rapogi.